kama yenye kwa ramoga juang kauno ni endi Nyasaye miya ka iluongo ni Chief JJ. Yes. Adhen mondo bende ng'is jopiny nyingi moro chande to gimaro ledhi mitiyogo ni. An kaminwa nonyuola nochaka nying miluongo ni Isaac Okoth Otieno. Isaac Okoth Otieno. Mane nyinga manong'ere tapoya nono ewi dongo gimoro nobiro ni talent. Koro juogi nomiya loko nying mabedo Chief JJ. Chief JJ. Chako gi jakom joter aya chako duogo bedo chief. Jakom joter. Yes. Ero kamano iyo ka tich mar bende action online ni teri nade ka jamindi ber moko miyude ka chande koso chatruok ng'eny. Yes, kane wachako ndalo mana chako tijni higni moko 7 mokadho ne ok ober ahinya nikech ne doka samoro in gi moral mar timo gimoro ka gi kacha to doka samoro lwedo tamore nikech apo mbele kanyo ne nokatim tich mar comedy na timo gimiluongo ni biashara mar uso lewni mag mitumba ai bang'e taduga lokora kore madugo koni koro nabedo gi challenges mang'eny to kochopo higni moko 2-3 chien ka to Nyasaye no beto yawo yo moro matin makoro wanyalo kaka wanyalo timo gik moko 1-2-3 tok gi duto te. Yes. To Joshua de nade? Joshua nitiere makare kabisa. Nitiere makare. Mana achiel kuom yudhega kendo gin jok mochung' motegno ni talent odhi ne jopiny mayo makare. Kamano endi. En adini Joshua en radwal koso mana gimoro ma kilo moge mesa. Joshua kwa ng'eye en jal ma radwal to ken ga ahinya en mana koro seche makoro watime to koro juogi mede. Juogi mede. Yes. Juogi mar tugo mede. Yes. To jombe chal nade? Ombe okwe kendo ombe chwa kanyo aneno ka onge gimarach. Chal mar piny ber kata chal mar kulwase ber kabisa. Kabisa. Yes. Ja odi cha moro mineno ka uchenjoru go kanyo ndi weche mag mbui cha i nyaero nitie to be wan gi nyombei to gi rawecha miluongo ni separate. Kamano. Jogo te wantiere go kendo gi ngima. Kamano. Yes. Maling'ling ni sani nyaka kata bende wang' liech mar iluongo ni Lolwe TV chal gimano nogore piny gi siandane ok ang'eyo ni en adier koso en mana wacha. Yes, Lolwe TV ne okolwar to ne gidhi timo biashara gi kambi machielo mano biro mondo mi gitim go biashara. Koro be yudo thuolo kanyo endi mar keto kanyo komedi maku koso utiete sani kendi kiun? Thuolo onge kendo nyaka ne kambi no wuogi kata no dhi biashara no osebedo gi challenges kendo nikech waonge cameras nikech ne watiye bwo kambi no. Nutiye bwo kambi mar bende mar Lolwe? Yes, mar Lolwe. Koro sani doka gik mwatimo gimomiyo gik moko ok nya chopo ne jopiny piyo en ni samoro cameras nyaka wang' idhi chul wang' idhi manjo mamoko ka bende kore chulo gi pesa ni wuon. To ndalo ching'e ni watiyo gi pesa mar kambi ka kambi oro pesa tedo kaka nyal choko joumi bedo kamoro achiel. Muti kod kamoro achiel. Yes, koro mane challenge ma wantiye go sani. Ero kamano nyaka kanyo endi pod utiyo kanyakla koso bende nigi paro mar chako koro mari kendi ni wuon nikech aneno ka chande un gi Nyaero un kanyo endi gi Joshua to gin bende oganda moko bende kanyo endi pod un mbele gi tiyo ka achiel koso di bed ni samoro nigi lek mar biro tiyo ng'at achiel? Yes, ko wanyalo yudo kambi machielo kata mana TV station moro manyalo ng'isa ni ajeje bi mondo mi wati ikela group man tabro luongo team mondo mi wadonj mondo wati kanyakla nikech wan jomo ng'ere to kod sani to bedo ni Lolwe TV nyeongo kelo yamo moro e wakanyo makoro ng'ato chako menyo yo manyien e tielo machielo. Yes. To ka dipo nitiere wang' liech moro manyalo manyo unyalo chakuru ka achiel mondo bende chako dugo ti e kambi no endi? Yes, man tago kago ne gi thothorio to wanona kamoro achiel kendo watiye kaka nyicho watiyo ka onge tabu moro amora nikech sani pek mo wantigo en mana jowago nigi shida mar nweng'o momenda. Yes, omiyo wake matin. Ero kamano nyaka mapiyo piyo nyalo mana ngiso to nyalo yudi nang'o mondo bende ng'ato samoro nigi sherehe moro idhi moro jopiny? Yes, an wuon ing'eni comedians sana yudo ka jomoko wacho ni ani comedian ok nya timo tich ma MC tiyo. Aparo ni wan watimo tich achiel kendo kikawo comedian miketo kaka MC to koro nyalo bedo maber nikech ji biro bedo gi mor ma onge ng'ama biro gombo mondo nyasi no rum. Koro kidwara tiyuda namba mar 0729082990. Inyalo gochona kata inyalo keto support moro kanyo kapo ni jahera ma Chief JJ gombo ng'iewo soda tibolo ne ruoth kanyo. Kamano. Ero kamano nyawo ngene bo chokoro mokodi ma indie ne J Media tilo machielo kendo bende ageno biro limi chieng' moro achiel pacho ane kanyo Joshua me Nyaero go kanda go iki mamoko. Ibere gi seche maber Chief JJ. Iro kamano.